Erokamano, an gi nyinga iluonga Nokotho Ng'ayo. An wuod Gemiala to atimo ohala Toy Market ka, stall D28 Kibra. Ohala matimo en mar uso lewni mag mtumba, second hand clothes. Auso longe mag joma nyiri, joma chuo gi mag nyithindo. Koro ariwogi mane ohala matimo mar longe. Sani an kod higni 10 katimo ohala e stall mawantie ni stall D28. Kech na chako moro 2009 2010. To kana chako en ni nondika. Toy kama wantie ni nondika gi miyo mora gone erokamano, Nyasaye ogwedhe. Kana wuok dala tene nondika. Kanondika to natiyo ne kuom higni 2. To kana tiyo ne kuom higni 2 gi nochulaga week ka week. Toy Market kichulo ji week ka week. Then natimoga savings, nakanoga. Kano chula e week siling 700. To nakanoga siling 500 tatiyo gi 200 nikech nadage ng'ato. Koro nakeno matin to diere no bank ne onge Kibera ka. Koro ne chuna ne anyalo wuotho kech simbe na onge go. To adhi nyaka Ngong Road kadhi manyo bank mondo akane siling 500 ni. Koro nakano pesa ni kuom higa achiel. Aeto anyise ni koro adwa wuok mondo ayaw kare, mana manye stall kama antie ni bachake business. But nondika to nikech kondiki kamoro sana Jua Kali sector ka to nyaka ibed kod lek. Koro natiyo kuom higni 2 kondika, then savings natimo kuom higa achiel. Aeto mana biro bayaw kara. Koro nikech nan kod lek kondika, blek nano Nyasaye nokonya bochopo kare. Bukoro sani an ka itija, nadhi bagolo pesa nano bachako timogo ohala matin. But kana chako, nokachako gi bel. Nachako gi lewni mikwanyogi. To naketo t-shirts, taketo longe. Nokachako gi bel direct kech bel ne expensive, then ne nyabedo gi challenges kech ne pod aonge gi experience ahinya. Koro kaka namedo uso makawo kuom ji to namedo gain experience. Koro kana dhi omo bel to already nan gi customers mag t-shirts kod longe. Koro ne miya tich mayot. Koro ok nachako mayot ahinya, but kuom Nyasaye to nachako mayot. Gimomiyo nayiero uso lewni mag mtumba kata second hand clothes ma opogore gi lep duka en ni mokwongo mtumba nigi high demand. Mtumba nigi demand mamalo nikech en gi demand mamalo nikech 1 gin lewni ma quality, 2 gin lewni ma mondinego ng'ama chielo tek. To mar adek, mtumba bende kidhi ware bech opogre gi mar duka. Nikech bel achiel mar mtumba anyalo kawo kata 20,000 mar long kata 25. But kidhi e lep duka tidhi yudo ni bel achiel mar mtumba compare gi pieces mag lewni mag duka tiyudo kama chani malo over 30,000. Koro 1, mtumba en law ma quality, 2 en law ma beche ng'ata nyalo afford, en affordable, 3 en law ma sati machal gi mirwako no kata marwako ni mtumba mondo inegi ng'ama law machal kamano tek. But lewni mag duka to thoth gi odwa chal, then ok gi last, 3 ok gin affordable law duka, but mtumba en affordable, quality, then mondo iyud gi ng'ato manyalo afford bei mar mtumba bedo mayot. Koro gina yiero mtumba ni bunaweyo uso lewni mag duka. En affordable, quality, then no last. Koro gimomiyo nabire e ohala mar law moko ohala machielo en ni kanondika na uso law.
Koro lawni e gima nang'eyo nanyalo uso. Mopogre kata uso chiemo kaka nyanya gi kitungu. Though mago bende nanyalo timo, but naonge gi lony mararieya ka ing'iyo gi lony mane an go e uso law. Koro gina bira law taweyo wuoche kata chiemo. Nikech na ang'iyo ni mago gik manang'iyo kadwa chako ohanda. Chiemo en gima nyalo kethore. Then law to en gima kata higa achiel tek nonge gimotime to pod inyalo use. Koro nabire law nikech law emne an go gi lony. Ichal ng'ama odhi e college tidhi timo accounts. Kiwuok kanyo to kata kidhi ondiki e bank kaka accountant, ngiso ni gine min go gi lony. Koro achal ng'ama experience nan go mne uso lewni. Then kanye machal ng'ama notiegora e wach ohala mar uso lewni. E gina bira specifically e wach law. Balawe mna chako uso kech mane mne an go gi lony na nyalo uso. To kaditera e wuoche kata chiemo to pod da timo research nto nyanya kata kitungu kreta achiel awaro pesadi tadwa uso gi pesadi. To wuoche ka waro gunia adwa pogo gi mag pesadi adi. Ma to en gima natimo kanondika. Koro kana wuok kacha tabira direct e ohala mar law nikech mane mne an go gi lony e yor ohala ni anyalo uso law. Pek masekale ohala mar law ng'eny, but matin manyalo kwano en ni one, challenge maduong' e ohala en ni nitie yuto to kod lal. To ohala keka chakore tinyalo bedo gi lal, but kohala ose grow to koro yuto inyalo bedo go. Koro challenge maduong' en yuto gi lal ting'iyo kaka balance. Two, ohala inyalo koso uso, to koso uso kng'is ni kiny ok ibi e ohala. Pod watimo mna kinda to wabiro nikech kawuok e ot gokinyi talemo ni Nyasaye yie konya, ine mang'ni konya ba adoge ot gi gimoro. To kawan ka e ohala ka Nyasaye makelo customers, ok an dhano. Koro inyalo koso to Nyasaye miyo ng'ama chielo to kiny bende iuso. Koro gima duong' en ni bedo gi chuny motegno mar ohala. Jo ohala bedo gi chuny motegno. Mogik, challenge maduong' man go en ni ohala ka nyaka iyie risk. Nyaka iyie risk nikech inyakelo law to ng'ado pesa. Tikawo pesa ni moro kamoro mikano ga to ichomo gimne se uso matin ni tiomo law. Koro nyaka iyie risk. Koro risk no be en challenge. Achiel kuom challenges mwakalo e ohala kae. An kijana masani ma jahigni 18 nyaka 35 job kod jua kali, anyalo advice jomatindo kata nyang'ado rieko ne jomatindo ni tij jua kali ber to moloyo mar lwedo. Gimomiyo awacho kamano en ma. One, sani ohala matimo ni anyalo dhi time kata dala wage miala e chiro. To tij ofis ma ng'ato ndika daka ting' bater dala ge miala. Two, seche ma an kata plumber kata atimo welding kata jafundi bao, tijno anyalo time nyaka chieng' kata na jahigni 60 kata 70 nikech kaka medo time kaka gain experience. To tij ofis mondikie nitie age ma kochopo te retire kori wuok. Koro chiko wacho ni in ichopo higni kama nyaka retire. Kise retire to koro idok ibeta beta. But jua kali onge retirement age. En inyalo time nikech kaka medo time kaka ibedo gi experience. Koro I prefer jua kali maloyo tij ofis nikech tij ofis thothgi 80% ondikgi. To nitie ng'ama tiyo tij ofis mondikre kende labda 20%. But jua kali tij lweti en inyatime kamoro amora, tinyalo time samoro amora no matter age ma in go. Koro anyalo advice vijende ni ka watieko school wawe ringo e manyo tij ofis. Seche moko inyalo manyo tich lokre tich.
but kichaka chaka matin to Nyasaye bokonyi kowuok kanyo, then ibo chopo kamoro. Koro tij office en gi age limit ma nyaka retire, but tij jua kali tibo time tindikori kendi, then tij office be gima nyaka ing'e ni ng'amondik ma eni office to seche moko chik be otame kata timo elni mamoko. Waneno mang'eny tie chike mag kembni, en obedo gi tich matek nikech en pache ni ania kanyo. To ng'ama timo ohala to nyaka expand, nyaka yaw pachi malach nikech idwaro no ohandi no dongore, then inyalo time nyaka chieng'. Koro ohala ber, but joluo ohero tij andika nikech jaluo en ng'ama nigi ng'ahi, jaluo en ng'ama nigi sunga, en gi ng'ahi. Kendo joluo machon no believe ni ng'amondik e ng'ama tiyo e town. Koro vijende masani parono no dhi bodonjo kuom gini ng'amondik e dhano, kata kidok e gweng' kucha nano ndike kambi makama, sirikal ondika kama. Koro ji neneno ng'amondike ng'at man kod nengo e community. Koro gino no dhi e pach vijende, but sani aneno ka thoth vijende loko pachgi, gidonje ohelni. Ng'ato kotieko skul to kobed norito tij andika, ochaka chaka gimonya timo matin no aito odhigo mbele ka orito gima Nyasaye opangone mabochopone kare. Gimoro ma Nyasaye opangoni nyaka obi ochop kare. To parni mumondiko ni Nyasaye gwedho mana tij lweti mitimono. Tij ng'ato mar office macha tij ng'ato, to tiji mar jua kali mitimo gi lwetini ma tiji Nyasaye gwedho kamano. Koro I prefer tiji jua kali malo mar office. Ote manyalo miyo joma rowere, joma tindo, nyiri gi vijende modhi skul, to ntie malabdo gike form 4 kata class 8, to ntie mabe odhi beyond form 4 bani gi barua moro mar course motimo. En ni wan kaka joma tindo nitie gimoro amora ma Nyasaye opango ne dhano e kit ngimane. Koro seche ma warito mpango mar Nyasaye e course ma watimo ma wan gi barua kaka joma tindo, to nego wachaka chaka. Anyiso joma tindo no nego gi chaka chaka gimatin ma Nyasaye okete lweti, onegi chaka ga chaka kirito gima Nyasaye nopango ni mbele kacha manyako bi ochop kare. Nikech kata kwa ng'iyo muma nitie joma nokawo higni mang'eny e ka Nyasaye bang'e oyawni gi yo bagi chopo dwarogi. Koro joma tindo nego chaka chaka karito gima Nyasaye opango ni. Nitie joma somo go mang'eny, nitie joma ng'eyo mang'eny, ng'ato nigi degree, ng'ato nigi diploma, to oriembo apiko, kata timo farming, kata timo ohala mar law. To jomoko kawo kagima mana enena gima gimakre. Iyudo ka vijende wacho ni nashikilia tu hii, mimi niko na barua zangu, hii nashikilia tu. To tich kisekawo ni maka ini ng'amo somo, Nyasaye be dhi maka kodi tijno kake wacho ni maka no. To kitime gi chunyi ni mane gimi nyalo timo kirito go gima Nyasaye opango ni mbele, to Nyasaye bo konyre kodi e tijno. Koro anya nyiso joma tindo ni chaka gima tin ohala matin minya timono, kata en mana puodho, uso skuma, kata en mana law, kata en mana uso maka, kata en mana uso niang' pacho kocha. To ichaka kata obed ni bire town ka, we wuotho go barua pile. Ini manyo tich, ini gi degree, ino kinyalo uso lewni, ino kinyalo uso nyanya kata kitungu kata lot. Chaka then Nyasaye dhi konyi kowuok kanyo. Nitie gimoro ma adwa ni joneno wa uwinje, to moloyo joma tindo. Kitimo research to udhi yudo ni thoth joma successful gin jomoko dhi skul, to gidogo gindiko jo degree. Gimomiyo matimre ni kokotho ng'ayo ok dhi skul kako paro nonego dhi, to chako timo ohala motimo ni, to atime gi bidi kang'e ni nitie kama na reme onega chope. Koro igini yudo ka ng'amo kudhi skul odhi ochako ohala, bo ohala dongore, bo dhi ondiko jo degree mane gisomo gocha. Nyiso ni
kana timo ohala tatime gi bidi gi lek ni nitie kama nokachope ma joma nan go nomedo dhi mbele chope koro ahaogi. Koro ma dwan joma tindo ng'e thoth joma successful karibu 55% to kawach ni ng'ato konego dhi skul kata dhi skul rach, but wadhi skul mondo wayud kaka wanyalo communicate, kaka wanyalo relate gi ji e society. But dhi skul no kende kik mi kori bed gi pride ni nitie gik moko madak itim nikech in gi degree, in gi diploma, in dhi skul nitie gik madak itim. Mapana, ka nikoso dhi skul ni jonyuolni nokoso fees, Nyasaye ong'eyo. Ka nikoso dhi skul to jonyuolni ne nigi fees mane nyachulo ni, Nyasaye ong'eyo. Koro miyo joma tindo anyalo advice gini gima tin minyalo timo chaka then Nyasaye bo konyi kowuok kuom gino. To kamiluokri be ok itwoye, inyalo wuok tigoyo step tek ni gimoro amora mitimo obedo ohala in kod lek ni gima duong' e business ne joma tindo.